koro wacho niya, Hector wacho niya, okawei kendo wadwa gora kodi obaya achiel ariyo jo asere be chuo gi machuoyo nyakora mogi ng'ato ng'ato mako tichne ka. Hector nowacho ni inya apimo dhogino asepimi kabisa achiel ariyo adek abiro thichi kuome. Nanyisi niya ji go lweny go ka joma donge migo ka omonogo ogo dhoge kata cha dwa miye bloka oketo kuome nyakora mogi jo asere basere machalo koth owego nege Hector mochuoye kabisa lakini Ajax en ng'a? Ajax en mwamba. Ajax nigi mwamba omochwado ng'ene achiel oyawo wiye kendo mar ariyo okawo pala nyakora mogi okawo pala kata cha onge giminyalo nega chuoyi kabisa kendo asoko kabisa. Ageno ni gino donjoni kabisa gino donjoni kendo gino donjoni maber kabisa kendo gino hinyi kabisa pok oromi omera in ang'o matimi achuoyi to dak itho ni pod ating'i malo iting' ata sechuoyi bwana tho bwana tho bwana idwa milori gi ji.